continue praying that the Lord will continue to do us good. Wadhi nyime achije abich ma itudo kod timbe mag maundu mag wang'o kendo ketho mwandu e kinde ng'anyo ma tich ang'wen e kaunti ma Siaya ogeng'ne gi tesend obila. Obila ma okwach kich omako Michael Ochieng, Felix Omondi, Eli Wambani, Julius Odiaga kod Godwin Ochieng ka itudo gi kod maundu e kinde ng'anyo. Obila oyango ni achijego oyud kod mabati kod chumbe mag drisni mokwal, ranyisi matudo gi kod timbe mag njore. Obila koni achijego ni kind jomaundu 1,000 manorakore gi obila kendo odi na paya ma Siaya kane pok giwang'o apis duond bura mar UDA ma kaunti ma Siaya. Kaluwore kod obila achijego kod jowetegi mamoko ne omanore kod gige lweny ma nyadala kendo bende ne girakore kod obila ma gihinyo obila bich ka nyamburko 2 mag obila bende ne okethi e kindego mag ng'anyo. Achije abich momakigo ibiro chwal e doho chieng' wuok tich. Ka pod wan Siaya nyakwarom Kajwang' duond bura mar UDA ochako chenro